Machiegni koromogi parni kaka pile namba mar ote machuo kari 360 yawi nyalo oronwa ote mari kotenore koda weche madhi nyime timore pacho kaka achiel koda weche manyien mabende waikonu. Ka kamano nyalo luwa e mbui mag oganda kama wantie achiel kachiel e mbui mar Facebook Ramogi TV, bende wayudore achiel kachiel e mbui mar Instagram, wantiere kanyo e mbui mar X. Nyinga Simfrozo Kinda, jaloko marwa en Elizabeth Otieno. Kawachako en ni ogai mar obila Japhet Koome ogwetao bang' jopiny, jodolo kod riwruoge makedo ne ratich oganda kete e mbero maliet e wi nek mag ji 42 e kinde ng'anyo mag kwedo chik mar omenda kod tend Ruto jumbe 3 mokalo. Kaluwore gi mano, Ruto ogwelo Douglas Kanja kaka ogai manyien mar obila e yor kojolo. Chris Owino wuotho kodwa e tend Japhet Koome kaka ogai mar 4 mar obila nyaka ne Kenya tim lokruok mar katiba. Ka ochwe to omuomore, midhiero mag jatend piny William Ruto odhi nyime gi chwe ka koth bang' ogai mar obila Japhet Koome gwetao ndalo achiel kende bang' Ruto wuoyo buch ten migepe mare odhiambo manyoro. As I take charge of the National Police Service, Honorable Chief Justice, criminals out there, please bear with me because you face it. We are not threatening anybody, but we are stating things as they are. Tunataka kusema ukweli. Japhet Nchebere Koome, ogai mar obila mar 4 e bwo katiba mar 2010, ogo bade piny e seche mag midhiambo bang' bet e nyong'ong' e wi ka obila osebedo karakore kod jong'anyo e bwo tende nyaka ne okaw telo. E bwo jumbe 2 mokalo, Koome osebedo e mbero maliet e wi tho mag ji 42 mane obila ochielo kod magina kaachiel gi ji mamoko mohewo 600 mane oyudo hinyruok mag magina e kinde ng'anyo mag rowere mag Gen Z mag kwedo paro mar chik mar omenda mar 2024. Kata odoko ni ng'anyo mokwongo mag Gen Z ne oyudo puoch e piny mangima kuom bedo ng'anyo mamuol, obila ne otiyo kod teko mathoth kendo chielo jong'anyo kod magina kaka Rex Masai. Obila bende ne oyudore kama diny e wi nek mag jong'anyo mane omuomore nyaka e od bura, kama moko kuomgi ne ochiel kod magina kendo wito ngimagi e alwora mar od bura. Kata odoko ni jatend piny William Ruto ne osingo mar tieko chenro mar ndhiyo kendo lal kod jopiny e yo ma ok ong'ere, chenro ma kamano ne oduogo kendo e bwo tend Japhet Koome kama rowere mag Gen Z mohewo 39 ne ondhi kod obila e kinde ng'anyo mag kwedo chik mar omenda. Lwet Japhet Koome ne ochako bedo kod remo e kinde ng'anyo mag Azimio e wi pek mar ngima kama ji mohewo 30 ne otho e lwet obila e gwenge mopogore opogore ma pacho kae. Koome ne okwedo weche makamago kendo ramo ni jotend Azimio ne onyiewo ringre jomotho e kuonde kano ringre jomotho kendo goyogo picha kaka yo mar ketho nying obila. Wach makamano ne ochwanyo josiasa mag Azimio kendo ne gindiko ne doho mar maundu mar piny mangima ICC mondo oyaw bura ne Japhet Koome kod nek go. E lendo mare to Koome dhi dala, jatend piny William Ruto ogwelo Douglas Kanja kaka ogai manyien mar obila e yor kojolo. Ruto bende ogwelo kamanda mar obila mag Majoni Eliud Lagat kaka jalup ogai mar obila kaachiel gi James Kamau kaka jalup ogai mar obila mag Kanga. Japhet Koome ne oriwore kod obila e higa mar 1991 bang' tieko tiegruok mare e kar tiegruok mar obila ma Kiganjo e higa mar 1990. Ne oyiere ka ogai mar obila manyien e tend William Ruto kane okawo kar Hilary Mutyambai. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.